E kaunti ma Migori nyakwar Migajong odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar sero somb skunde mago mag ECDE. Ka bende wang'e ni sombo ma kamano osebedo gi achiedh nade makoni kod koche kod weng' mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori, duol mong'ere kaka LAP Fund kotudore kod sirikand kaunti ma Migori kanyakla kod mikai mokwongo e kaunti ma Migori mano Mama Agnes Ochilo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chiwo pok mano mag kombe mag plastik madirom 200,000 ma bende gibiro bedo ka gichiwo e sikunde mago mag ECDE mantiere e kaunti mano ma Migori. Chenro ma bende igeno ni biro konyo tieko achiedh nade midhiero makoni kod kocha ma bende sikunde mopogore opogore mago mag ECDE osebedo ka yudo e kaunti ma Migori. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma biro bedo ka luonwa chal mar wach makamano. Kok manya kwar Migajong gi kanyo makila e giko mar chal mar fwambo mana kaparoni ni weche duto ma bende biro bedo katimore e konde mopogore opogore bende notimore pacho kaende otimore pinje maoko wan ka wana wangi to wan iti ka gitimore to biro bedo kwa kilo nigi duto te e weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore dakika 21 tok sadek mar okinyi yiena mara mondo miaka yo matin aduogo gi chenro e twak mar mbaka oromo kikidhi mabora. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. Egime jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ini bro ng'eyo ni mama ni otimo ni gik mang'eny gi engimani nikech ing'e ni an ok adwar wich kuot mora mora. Ber bende okaw simbe. Ng'e kaka polose loko. Nyaka sani akia kuma manav nitie. Nyasaye rit ne nyathinano. Amrito ok nyal yie gi gimoro amora miwachona. Ang'e ni mama ok nyal timo gima lich machal kamano. An ang'e ni ok onyal. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kaporo piende mininde ok inyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise chamo. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro mgejonga neno kanyo ka dakika ni 28 tok sadek mano marokinyi kamoro mora mintiere machiegni e chenro mano mar mbaka oroma semi kanyo chal mar fwambu isebedo gi ng'eyo ni gin gik mage mabendo duchi makawuono wabiro bedo kaluoni e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaindi moko kuom gi nyakoro mgejong wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel e chenro mar mbaka oroma mabende wachako sani twak mare nyakarom kanyo saa 5 mar onyango nyakoro mgejong okinyi makawuono ber kwa losa hinya kotenre kod kaka counties mapacho kaindi osebedo ka choko omenda mabende gisiro godo budget margi mano mabende gijatimo mano e hikomenda ka hikomenda kanya kasani nyakoro mgejuanga kaluore kod nonro mabende notim kod apis mano mar controller of budget mano nonro e kinde thuolo mar dweche 9 mokwongo mano chakre ne governors manyien e counties mopogore opogore donje apisi koro yangore ni gwenge mag Nyanza counties mabende nitiere e gwenge mag Nyanza osebedo katimo maber e kinde thuolo mar dweche 9 mano mar hikomenda mano mar higa mar 2022 mabende da gitimo ne ginondro yango ni counties mantiere gwenge mag Nyanza osebedo katimo makara hinya e bero choko omenda mago mag counties wanginya kagisani counties mopogore opogore loso budget margi mano mar hikomenda mano mar higa mar 2023 nyaka 2024 kiny makawuono ber mar mondo mi watuage hinya kaka japiny
en ber mane mabende iyudo e kinde mabende counties mopogore opogore yudo omenda mabende ginyalo siro godo chenro mage. Emomiyo kiny makawuono abiro bedo gi welo ariyo. Mokwongo abiro bedo gi Dr. Oscar Olima mabende en jagoro e sirkand county ma Migori. Abiro bedo ka fuono ne en bendo nyiso ni county ma Migori gin okenge mage mabende gisebedo ka gichwalo mar neno ni counties ochoko omenda kaka dwarore mar mondo mi japiny owinj wega. Bende abiro bedo ka loso kod Duncan Otieno. Duncan Otieno nyakoro Mgajwang' en jalony e loso budget to wuok e duol mong'ere kaka Center for Fiscal Affairs. Koro ponono ni nitiere gi ote moro amora, nitiere kata mana posters mabende wasekete mbui kacha, ichwalonwa ote magi. Lai mago mag ote machuok 3-6-00. Mbui mar Facebook, YouTube dido achiel kachiel. Itudri kodwa, wabiro bedo kwa somo ote magi kwa dhi nyime gi chenro makama. Yiena mar mondo mi achak gi jagoro e county ma Migori ka uwinja mana Dr. Oscar Olima. Olima kiwinja, amosi ni misawa county ma Migori otiyo nade. Misawa inya Sharon, county ma Migori otiyo maber kabisa. Erokamano ahinya. Kopogore gi Olima, nyakwar Mgajwang' bende nitiere ka gi Duncan Otieno mabende neno achiel kachiel kokalo e mbui mano mabende njalonye loso weche mag budget. Owuok e duol mana kana sinyisi mar Center for Fiscal Affairs. In binyala muna moso jopiny. Amoso ni kwa Ramogi Ajwang' ne oyawore uru. Erokamano Sharon kuom thuolo mar bedo koda ka. Erokamano ahinya. Kachako mana kodi Dr. Oscar Olima achiel kachiel kintiere e county mano ma Migori. Kaka jagoro e county ma Migori, inyalo mana fononwa mana kaka okenge mabende Migori osebedo ka chwalo. Mano mar neno ni uchoko omenda e yo makare. County ma Migori ang'e ni sirkal manyien. Mano mar Dr. Chilo. Akani daktari erokamano ahinya. Erokamano ne jowinjo gi joneno mag Ramogi TV okinyi ma kawuono. Amoso ni misawa. Wabiro kawuoyo kod mbaka mar chokro mar omenda e lo gavana marwa Dr. Chilo Yako ma en gavana ma Migori County. Kendo an ka gi nyawadwa mwatiyo godo miluongo ni Mr. Morris Otunga ma en CEC mar Finance and Economic Planning. Wadwa twak kawuono e yo mar chokro mar omenda. Kendo Sharon oka penjo mipenjo cha olala matin but wasetimo maber ahinya e wach mar chokro mar omenda. Erokamano ahinya. Olima goni erokamano nikech ni yudo thuolo mar twak ahinya e lo sirkand county ma Migori. Mana kana sechako nitiere nonro mabende notim koda controller mano of budget, mana peace control of budget mabende koro yango ni counties mag Nyanza osebedo katimo maber ahinya kaluwore koda okenge mag choko omenda gin giwegi, mano mong'ere gi dhongere kaka own source of revenue. Koro apenjo mana ni county ma Migori gin okenge mage mabende uchwalo mar neno ni un bende uchwalo kata mno okenge mago mag choko omenda mano kuwuok e sirkand county ma Migori kopogore gi budget mabedo jamiu. Erokamano. Koluwore gi telo mar gavana marwa Dr. Chilo Yako, county mar sirkal ma Migori osekawo okenge mopogore opogore. Abro wachogi luomogi aeto ka thuolo yudore bang'e kora nyalo dhiye matut mondo mi jowinjo to gi joneno winji. Mokwongo kabisa kanyocha tich ochakore, sirkal mar county ma Migori noneno ni ber mondo wabed gi gimiluongo ni Revenue Administration Bill mang'iyo kaka itimo chokro kendo ng'iyo weche mag chokro te e county ma Migori.
Koro through efforts mag sirikal ma Migori ka, County Assembly ma Migori tarik 13 dwe mar 4 higani nokalo gimiluongo ni the Migori Revenue Administration Act 2023 matije maduong' mar ng'iyo ni to chokro itimo nang'o, titime gi ng'a, tichoke adi, tigole kanyo, tiroke kanyo, to be ochopo mondo mi odonjo tich ma omiyo no ichoke. Koro koluwore gi mano kendo, kane sirikal odonjo ne wayudo ka revenue Migori ka ni choko gi jok miluongo ni casual workers. Jende ni ne waoro casual workers e pap to choko, to wageno ni gidhi kelo magichokogo. Koro through leadership mar sirikal manyien mar nyo wawacho ni mondo wabed gi staff manyien mobedo properly inducted mondo mi gichoko revenue kata omenda e yo makare kendo e yo mowinjore ochoke. Erokamano ahinya daktari. Ibiro bedo bende Sharon, yo machielo. Okay. Erokamano ahinya. Mana matuti ibiro bedo bende kileronwa mana okenge mabende osegoyo, mise mabende osechwalo chakre ne Dr. Uchila Yako donje telo nyaka sani, gin mise mage mabende osebedo kugoyo. Ibiro bedo bende kileronwa e yo mahuyanga. Koko mano nyaka Ramogi Ajwang' bende antiere gi wendo machielo mano Dan Kanutieno mabende en jalony e weche mag budget. Ang'eni e kinde ma kamage piny Kenya kanwa somo budget mano mar hik omenda, mano mar higa mar 2023 nyaka 2024 Dan Kan. Ang'eni counties bende osebedo ka loso budget estimates maggi. Koro mana kaka jalony e weche mago mag loso budget mano Dan Kan, gin okenge mage mabende counties rango e kinde mabende giloso budget? Erokamano maduong' Sharon kuom penjo mipenjo no. Daher mar lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni mana kaka timore sirikal maduong' mamalo, chik magayo loso weche mag budget mwaluongo gi dho ngere ni Public Finance Management Act mar higa mar 2012 kotene gi regulations mag Public Finance Management Act, County Government Regulations 2015, ema yango rabedhi okenge mowinjo sirikal mag loch gwenge okaw e loso budget. To ma wacho ni kochakore dwe mar 8 jatend migawo ma ochung' ne weche omenda winjo be ni golo gima waluongo ni circular, budget circular ma yango ne migepe me county ni thuolo kata okang' mag chako loso budget osechakore ayanga, kendo ochiwo gima waluongo ni guidelines, mise ma owinjo be ni migepe gi yienge chenro mage mag loso budget. Kendo mage gin gik ma keto e lela ni to ka udwa loso budget kaka county, ang'o gang'o mowinjo ung'i. Ma achiel kuom mage gin mokwongo dwaro ama chenro mag dongruok mar oganda mag county no, ma wayudo kokalo kuom document mwaluongo ni County Integrated Development Plan, ma en chenro mar dongruok mar higni 5 ma county loso. To kokalo kuom County Integrated Development Plan ni, wan gi plan machielo mwaluongo ni Annual Development Plan. Chenro mokwongo ma wacho mokwongo no en mar higni 5. To kuom chenro ni county ka county chik dwaro ni mondo gikaw kuom chenro mar higni 5 cha, gikaw chenro mar higa ka higa kokalo kuom kache mwaluongo ni Annual Development Plan. Tieni chenro madhi tayo dongruok mag county e higa, e thuolo mar higa achiel. Koro magi chenro ni oting'o dwach jopiny kaluwore oketi ama mong'ingi migawo ka migawo. Koro magi e gik achiel kuom gik moko matayo county ka giloso budget margi. Kendo ma yiengore e yuto mar county. Yuto gi gin nyadidek. Yuto mokwongo en yuto ma sirikal mamalo mwaluongo ni equitable share, ma county ka county ipogone koa sirikal mamalo. Yuto mar ariyo
en yuto miluongo ni yuto mar achiel kachiel moa kuom county mwaluongo ni on source revenue. En ushuru ma gikawo gijuogo jopiny, mano ema bedo part of on source revenue. Then nitie yuto mar adek mwaluongo ni conditional grants. En imiye gi en yuto ma ok en gowi, to en kony mochiw kokalo kuom sirikal maduong' kowuok kuom pinje maoko kembe mag dongruok machalo kaka World Bank, IMF, dongruok mamoko machiwo conditional grant. Yani en kony momiyi gi gima odhi timo. Koro adek gi e yore mag yuto ma county tiyo godo kuom loso budget. To ka gisenongo ma, to ging'iyo gi dwach jopiny koluwore gi chenro mantie, magi achiel kuom gik ma ging'iyo mondo mi okonygi e loso budget mar higa ka higa. Sharon. Kama na inyadan kani hileronwa kanyo maler kendo wawinji e yo makare. En mana ni bende gisani bende daktari bomo namna leronwa karamne kaunti ma Migori ni sichako yango nwa karamna yore mamoko ma bende kaunti ma Migori usebedo kudino godo kata mna yore ma bende inyalo chok godo budget mane sirikal kaunti ma Migori ni loso kotenre kod revenue administration bill. Mano kaka itimo choko mago menda. Mana kijalo mana funo nwa matut kotenre kod okang' makamano. Erokamano. Mondo mi revenue administration bill ni oti kecheto mana chik chuno ni nyaka to koro ka okenge moko mondo mi oti. Koro juma manyo watieko ni governor marwa nyo yiero selection panel madhi keto board mondo yier chairperson to the members of the Migori Revenue Administration Board to the director of revenue mondo koro chokro odhi e yo makare. Ma board no en sani ne iluongo ji kendo en open mondo mi joma paro ni ginyalo okel kwayo margi mondo gidonje board ni mondo gibed part of the success mar revenue collection mar Migori County. Okang' machielo kendo okang' maduong' ahinya chokro mar omenda en mwaluongo ni tiyo gi technology kata computer kata midendo gi dho ngere ni automation. Governor marwa oketo mbele kabisa revenue automation nikech seche ma ior ng'ato e pap kucho mondo dhi ochok omenda to choke ka en cash kaka en no imiye gombo nyalo kete mosoyo ofuke. To kwa tiyo gi technology to dhi konyowa mondo mi wachok omenda yo makare. To nyaka sane keni daktari Oscar Olima bende technology makamago osetiyo godo kata mne kaunti ma Migori nikech ang'ene kinde thuolo mar dweche badero madek mosekadho na nitiere ng'ur kowuok kuom johala kanyakla kod josundo kata mana jokedne ratiro mag oganda kaunti ma Migori akeni choko osuru juogo kata mana kaka jojuok juogo ga ji e chirchni mopogore opogore. Ang'eni nitiere kaka counties mamoko samoro osebedo ka keto mago e tim. Akeni kaunti ma Migori usechopo kanya gi mana. Gesani nyo wachako tiyo gi mwaluongo ni POS systems ma sama ng'ato dhi juoko ji e chiro tok miye to soyo fuke en ichule through ichule gi simu imi receipt kokalo kuom gima waluongo ni POS system no. Aeto koro maduong' ahinya en ni e budget marwa ma higa ni kanyo waneno kaka chokro no dhi maber, nyo wamedo target from mane waketo mokwongo uno mede kuom atamalo 20% mondo mi wanene kwa nyalo chopo kanyo.
Ero kamano ahinya. Bende kabo biro bedo bende kwaso moko ramna paro kotenre kod okang' ma kamano. Duncan kaka jalos budget, ang'eni counties nitiere kod yore mopogore opogore ma bende gisebedo ka gichoko godo omenda. Kaka jalony mano motenre kod weche mag budget kod uchumi. Ere yore ma bende counties nyalo loso godo omenda mago own source of revenues mag gi samoro kinyalo yango ne jopiny. Own source of revenue wuok kanye mago ka wuok e counties. Erokamano Sharon, pend chik maduong' pend 207 kidhi nyaka gochiko miyo counties teko mar juogo jopiny. To gijuogo jopiny e gik machalo mwaluongo dho ngere ni property rates kod entertainment tax. Counties ema miyo ute goyo thumbe kata ute toyo ngona lesen mar timo tijegi. Koro county juogo joket mwandu mae county mondo mi migi lesen mag timo tijegi, obed magawa, obed kar neno mpira. Chik dwaro ni mondo county ochiw lesen en juok. To joma uso chiro bende ma waluongo ni johanda swekra gi ohala mamoko, mago bende county omiyo gi teko, chik omiyo gi teko mar juogo. To kiweyo mano, chik wacho ni kata kokalo kuom chik moro amora ma bunge mamalo oloso, mago e yore ma county nyalo juogo godo. Koro kapok wadhi kanyo, daher mondo mi awach gimoro matin ni Laktar Olima owuoyo kuom okenge ma jo Migori osekawo. Tadieri king'iyo gima Laktar Olima wacho, nyuomore kendo chal kod duoko manowuok ka jatend ng'iyo budget mwaluongo ni control of budget, Laktar Andres Nyakango. Jumbe mokalo 2 ne gigolo report mag kaka sirkende mamalo gi mapiny osetiyo gi budget, osetiyo gi budget kuom thuolo mokalo no. Koro iyudo ka kuom ranyisi Migori e achiel kuom counties ma osetimo maber in terms of own source revenue performance. Kuom agete mane giketo higani, ne giketo agete mar choko $450,000,000. To nyaka sani ducho chiko ei budget gisechoko $288.26. Mano en atamalo 64.1. Maluwe machiegni en Siaya in terms of atamalo. Siaya noketo agete mar $700,000.9. But nyaka sani gisechoko $358.7. Mana atamalo 51. Then king'iyo Kisumu noketo agete mar $1,762,000. To nyaka dwe mar adek mano ducho chiko e budget gisechoko $823,000. Mana atamalo 46. Then county mwadendo ni county of unlimited potential, county mar Nyawang'aya, noketo agete mar $472,000. Nyaka sani gisechoko $159,000. Mana atamalo 33.7. Koro kapok wang'eyo yore ma ginyalo bero godo chuko mar achiel kachiel on source revenue, nyaka kokungo penjre to agete ma counties giketo be gin gima waluongo gi kizungu ni realistic. King'iyo agete ma ng'ato keto chal mana ka in Sharon kikone kawuono adwana kochopo dhiambo tabed ni asesomo buga ni pages 40. To ka nonro mari ama historia mari mar somo buk giso ni odiochieng' achiel isomo ga pages 2, mano nyisore ayanga ni agete mari ne ok idhi chopo. Koro county bende agete magiketogi bende gin realistic. To whether gin realistic kata ok gin realistic biro mana nenore kaluwore gi okang' ma wasehaye. Kuom ranyisi, king'iyo Migori odong' madirom $170,000,000 mondo gichopi agetegi. To penjri to ma be gidhi nyalo yudo kuom dweche 3, 4, 5, 6. Ka ok ginyal,
bende nitie ohala ka tero agete ni malo koso nitie en ber mondo mi agete no dum kama entie no ama odwoke piny mondo chenro duto te otim ng'iyo ni agete no ochopi nikech en gimoro achiel keto agete to en gimoro ariyo mar yudo agete moketi no koro mano e okang' mokwongo bowinjo counties openjre then ka gisepenjore mago to gidin rode ama fuok ma ushuru lal godo kendo amor ka Dr. Olima owacho okenge ma jo Migori oseketo kendo chien kanyo ne waneno ka kaunti ma Homa Bay bende oketo okenge mag choko osuru e yor nyambui mwaluongo ni automation. Koro ma nenore ni e okang' manyalo konyo e dino rode kod fuok mamiyo mwandu mag jopiny mochoko e yor osuru lal godo. Kiweyo mano, okang' mar adek bende nitie thuolo ni counties gi nyalo penjore to bende nitie yore mowinjo wachok godo osuru ma waweyo oko kuom ranyisi nitie property ma ok chulo osuru kata nitie property ma wachulo osuru sani matin moloyo kaka owinjo bende gichulo. Osuru mibedo levied e property bedo governed gi gima waluongo ni valuation roll. Penjri ane to valuation roll ma watiyogo sani e choko osuru e counties wagi bende gin up to date, bende gin manyasani. Abiro miyi ranyisi king'iyo kaka county ma Nairobi ka valuation roll mitiyo kuom choko osuru sani en notigo 1972 mano almost mwaka 50 gi wiye. So mwandu ama property mane nitie e kar dak ndalogo oke masani. Koro be nitiere thuolo ni wan gi mwandu mang'eny manyalo miyo osuru ma waweyo oko. Koro mae makelo wa e paro moro mar wacho niya kaka county owinjo watim gima waluongo niya wa map our resources. Tiene wang'e niya mwandu wane kanye, mwandu mage mwanyalo juoge osuru gite gin kanye. To bende gite waketi ushuru, wajuoge ushuru kaka owinjo bende wajuogo. Kapo ni watimo ma to wadhi pede okang' mokwongo mar ng'iyo kata mar yango ni onge mwandu midhi weyo oko ma ok ojuogo ushuru. Nikech sama iweyo mwandu ma ok ojuogo ushuru ma ituono county yuto mowinjo noyudo. Kiweyo mano wang'e ni kata ka wajuogo ushuru kuom jo ohala matindo tindo bende ohala mwatimoni bende juok mwatimoni bende oyiengore gi service ma wamiyo jopiny. Nikech kuom ranyisi kijuogo jopiny e chiro to ok imiyogi service manyalo kaka cho kod pi kod mamokogo biro kelo ng'ikruok e ohala nikech sama lwasi mar timo ohala obedo maber ma miyo ng'ato bende bedo gi thuolo ama bedo gi chia mar chulo osuru. To ka wadiche mana gi choko osuru to service mwamiyo jopiny ok waketo mbele ma bende okang' mamalo okang' moromo temo thiro osuru ma nyalo nwang'o kuom jopiny. Kuom mage achiel kuom gima bende wang'eyo to sama wachoko osuru bende nitie fuok kata rot mwaweyo oko mamiyo koro ok wanyal choko osuru e atamalo moromo atamalo madwarore. To kendo kiweyo mano bende osuru watiyo kode maler e yo makare mamiyo jopiny ma wajuogo neno bedo gi chia kata mor mar chulo osuru ma ok gine ni en pek kata mzigo momigi. Erokamano. Erokamano ahinya. Aparo ni mano paro maliw dan kana ahinya kinde ma bende ichoko osuru kata mana e counties mopogore opogore japiny ja ohala ma bende samoro nitiere chiro en bende odwaro mar mondo mi oyude lokruok moro kata mana e yor dongruok. Kuom ranyisi ka oseduogo odiochieng' ma kawuono kuom ranyisi auso e chiro bende nitiere pi e chiro kanyo bende nitiere kata mana chope e chiro makamano. Aparo ni mago gin paro maliw ma bende medo sumo kanyo mana ka dok iri e kaunti ma Migori Dr. Oscar Olima kutenre kod kata mana kwang'iyo target maru ageta maru mano mara choko osuru mano kotenre kod gimong'ere gi dhongere kaka own source of revenue mano e kaunti ma Migori. Ro target maru ne en siling $450,000 nyaka sani osechoko kwana tamalo 60 mago mag osuru maket kod mago. Mana kinyalo nyiso jopiny ahinya mantiere kaunti ma Migori nikech kinde ma bende choko osuru nitiere ageta kendo nugeta ango kaka kaunti ma Migori kind thuolo mano mar dweche gi nikech nyaka sani gin mana dweche 9 iye ema bende nonro ma kamagi bende notime. Ageta maru ne nang'o? Ageta marwa e higa ni Sharon en $450,000 to gie sani wasechoko $362,000 gi wiye moro kanyo matin.
to ageno ni ka idhi lor financial year higani ma en dwe mar 6, watemo mondo mi wachopi mwakal kata ageta mane waketo. To adwa lero kendo ne jowinjo magwa ni chokro temo choko ei county kae. Ok wachoke to wakawo kaka sirikal watiyo godo. Oyo, wachoko aeto watero gi back to treasury. Kore ka iduokonwa kaluwore gi budget mwaketo to gi programs mwaketo mwadhi timo. Koro gi sani nadwa lero kendo wach mar ariyo ni kaka sirikal mar kaunti ma Migori kae, gima Duncan owacho cha be adieri. Watemo mondo mi ageta marwa king'iyo financial year manyien kendo waketo chenro mondo mi otimre ni mondo mi wachak wamede kendo higa ka higa mondo wamede mondo mi by the time ma wachopo higa mar 2 kata higa mar 3 to yud ka wakalo gino by up to 1 billion shillings e chokro ma wachoko e county kaendi. Erokamano ahinya. Kapok okoyo matin, ng'ato nyalo penjo ni bende gin realistic nikech ageta ma kamagi kata ma Duncan kaka jalony weche mag osuru bende na wacho ni bende gin realistic e kinde ma bende kata na county samoro nitiere gi ageta margi. Ang'eni bende nitiere rode ma bende fuoge manego bed ni idino e kinde ma bende osuru ma kamagi ichoko. Maru ni ineno ka ubro choke e kind thuolo maromo nyaka hik omenda no rum. Okawinje maler ahinya, but county government ma Migori kokalo kuom telo mar governor Chila Yako timo weche ariyo. Mokwongo en yaro kuonde minyalo yud godo chokro, or rather gi ngere waluongo ni expanding the revenue base. Mano watimo kuom departments duto te. Waketo chenro mondo mi wayud chokro mang'eny moloyo. Kanyalo chiwo ranyisi kaka department mar lands and urban development waloso valuation roll mondo ji duto te manigi yudi kata manigi chirni duto te Migori ka wayud kaka ginyalo chulo rent to gi land rates maber moko osebedo ga katimore. Koro chenro aina no e departments wa parte e performance contracting governor omiyowa targets kata ageta kuom department ka department gik monego watim mondo seche ma revenue medore to japiny be yudo ber mar revenue no kokalo kuom gik ma county government timo negi kaka tero yath osiptal, gero chirni, keto pi, to gi programs mamoko kaka mane iwacho ma first lady wa Dr. Agnes Ochilo timo kuom ne joma mine to gi ECDs mopogore opogore. Aparo ni manene paro malewero kama na inya gisanya kwarom ga jonga no kanyo kasangwe no sero mabro bedo kaka oyo matina Duncan ka biro bende bro bedo kada na kinyiswa ni rema bende counties nyalo bedo godo nikech kinde thuolo ma bende gimanyo yore mago mag choko osuru bende nitiere bugni mamoko ma bende samoro gimula samoro bende iwacho ni ageta giketo malo samoro ageta giketo mapiny kuonde ma bende ginyalo kata na duogo e choko omenda mane wach ma bende bro bedo kwa twake koko manya kwarom ga jonga asecha kuni note magi medo oro gi lai mago magote machok arede ka no mbui mar Facebook, YouTube video achiel kachiel inyalo oro ote magi kanya. Bro duogo kang mar ariyo mar somo ote maka mago pod antiere gi welo. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again.
I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real-life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Dualo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo, gi jai lieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Zile baraka unazonibariki baba. Zile baraka unazonibariki baba. Hebu waonyeshe unavyonibariki. Hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Royal Media Services. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one.
Nyakorom gajong machiegni okang mar ariyo ma en chenro mar mbaka oromo wadhi nyime gi twak chenro mar mbaka oromo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango ma en okang mar ariyo te okang mar ariyo makama endi nyakorom gajwang bende mabende wajatudre gi jofwambo magwa mar mondo mi ginyiswa pach jopiny e counties mopogore opogore kaluwore kod thor wach mabende wantiere godo koro tok mar okang mar ariyo makama nyakorom gajwang wabiro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa bende ma en okang mar ariyo mabende wabiro bedo bende kwa somo ote magi ponono ni okeo TV mari okiny makawuono watwako tenre kod okenge mag bero choko mag omenda e counties mopogore opogore an kan tiere ka gi welo ariyo mak mana ni gionge studio antiere gi wende county ma Migori mano jagore county ma Migori Daktari Oscar Olima mabende ditiere county ma Migori kanyakla kode Duncan Otieno mano jalonya e weche mag loso budget mawuok e duol mong'ere kaka Center for Fiscal Affairs en bende watudre kode e yor mbui gisani yiena mar mondo mi asomo kuom ote mabende isebedo ka ioro bang'e abiro bedo ka tudora gi welo mabende antiere godo kasanyalo mana somo moko kuom ote ibiro bedo kikonya somo gi e yamo kanyo kinyalo mana keta moko kuom ote Oluch Polaudi wacho ni Sharon choko omenda ok rach. Gima rach en ni bang' choko omenda to kata jogol omenda go ok ne ber mar omenda magigolo pesa go. Dhine mana jomoko matin both counties kod national government. Irokomanya kuom ote mari. Ote machielo Junior iwacho ni giger chirni e yo manyasani mokwongo ok ne japiny mijuogo koth goyo chieng' chame to jajuoko to dech gi pesa. Aya, kopogore gi mano bende Bilo Witi iwacho ni are these revenue helping the citizens? Iwacho ni apenji nigo wach makamano. Agino ni Olima biro bedo ka duoko wan nikech en makore ntiere ka Hilo County ma Migori okinyi makawuono. Rosie Nyateng iwacho ni Sharon kata ka gichoko to onego ging'iye kaka pesa konyo jopiny. Kuom ranyisi iwacho kanyo ni nyamreche neno matek nikech ok chulgi e sama owinjore. Iwacho ni Ramogi ler pipeline sawa sawa. Erokamano ahinya kuom ote Maria ka yiena mar mondo mi amak break gi kanya ng'eni ote pod odhuro ote mabende Dr. Oscar Olima biro bedo ka duoko. Mana ka daktari anyalo mana chako kodi weche mabende ote mabende bedo ka donjo kanyo kapok awinjo pach Duncan Otieno bende kaluwore kod okang' makamano. Ote mabende japiny wacho ni osebedo kijuogogi en mana ni omenda makamano gike kaka counties osebedo ka tiyo godo. Kuom ranyisi county ma Migori to ni wach nang'o? Erokamano Sharon. Gima duong' moloyo e weche mawacho gi te bende kendo moketowa ka en tiyo ne jopiny koro bero chokro kata loso weche mag omenda gi duoko gima duong' mogik mwang'iyo kaka county government wa Migori en ni to dang' wa improve kata dang' waber nade ngima mar japiny e kare mar ohala emomiyo nyaka iduchochiko manyo wadonjo gi governor marwa through the department mar trade osemedo chirni kendo chirni manoger chon manyocha onge services osetem matek mondo be watem kele services mondo mi jopiny oyud pi joma use chiro oyud improvement of garbage collection kata choko taka to gi kata mana choche kama ji nyalo konyore sama ji use chirni go. Awinjo penjo machielo kendo ka ja penjo openjo wach nyamrerwa dhitera department wa mar health mondo kendo en mor na wacho ni e Migori County ka sani wan gi jomiluongo ni community health volunteers kata nyamrerwa 2,900 gi piero moko koro chakre sani chudo mar nyamrerwa dhi omedore kech gavana wa oyudo partners aeto wambe kaka county government wachiwo contribution masani nyamrere duto tete nyaka to yud osara ma regular kata doko ne ok gin jotich manie public service
to gin jo Migori County ka, kendo mano en gima governor oketo mbele kabisa kabisa. Ageno ni kuom mano penjigo aduoko, to ka nitie ma wiyo wilgo tinyalo parona mondo amed lero. Idwoko ge yo makare, en mana ni penjo ma bende jopiny penjo, nikech in odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kiloso e low county mano ma Migori. Nikech jopiny wacho ni kinde ma bende ijuogogi mano osuru kokadho e kidienje mopogore opogore. Osuru ma kamagi to konyo jopiny e yo machalo nade. Nyaka sani kata mana kaunti ma Migori, osuru ma bende usechoko e kinde thuolo mar dweche 9 gi. Ineno ni osebedo ka konyo jopiny e kaunti ma Migori e yo machalo nade. Gin okenge mage, dongruoge mage ma bende samoro sirikand kaunti ma Migori osechwalo ne japiny ma bende yudo yot kata mana lit mar choko osuru kama intiere. Erokamano. Na lero motelo ni sirikal mar kaunti ma Migori kae mwaketo mbele moloyo gimoro amora en service delivery, kata yudo ni to japiny to nyalo konyore nade. Koro nitiere okenge mang'eny matindo tindo ma target jowa matindo kata jowa manueng'o gi ni piny, ma sirikal ni temo timo mondo mi wa improve godo ngima mar japiny. To anuoyo kendo mondo mi jopiny ong'e ni sama wachoko osuru kosekele kaunti ka ok wachak tiyo kode ka. Osuru kosechoke ka tidwoke back to the national treasury, ka imiyowa kaluwore gi programs ma waketo to gi projects ma wawacho ni wadhi timo. To projects ma wawacho ni wadhi timo ne jopiny gi ok wachiew wan wawegi to waamua ni kawuono wadhi timo ma. Through public participation to the county assembly, MCS be wacho projects magi feel ne dwarore e wards maggi, chirni magi dwano ger, dispensaries madwaro taya, dispensaries madwaro yath, madwaro udi kuonde ma lakteche nyalo dake, kamano. Koro through departments mopogore opogore kaka higani kende Sharon, county government wa ma Migori ni kunyo kisimbni kata boreholes 27 mondo mi pi oyudre machiegni ne jopiny kuonde ma pi chende. Ahinya sub counties wa machalo kaka Nyatike. Koro iyudo ka departments mopogore opogore kaka mar energy temo bero mondo mi kaka water intake point wa Moyani, through efforts mag department no watimo solarization mondo ji duto temo dak e Migori County ka oyud pi e yo makare. Koro aluomo mana achiel kuom yore ma county government ma Migori timo mondo mi wa improve godo ngima mag jopiny ma Migori. To ging'eny kendo githoth maka thuolo yudore ta anyalo lero gi kabisa kendo yo makare. Erokamano ahinya. En mana ni kinde ma bende counties chokoga osuru, nitiere moko kuom geto kata mana targets magu ma samoro ok uchopie. Moko bende samoro keto below targets. Kuom ranyisi kata mana juogo osuru mopogore opogore, nitiere kata mana moko ma bende iwacho ni they are not realistic, moko bende realistic. Lakini kaunti ma Migori kiwe kata mana osuru ma bende owe oko, ma bende ong'ere kaka valuation kata mana mag rolls go. Ineno ni osuru kata mana estimates, budgets ma bende uketo, ineno ka dhi chopo dwaro maru. Thothne dhi chopo kendo kama dhi rem ok wadhi luor wacho ni ka to nyocha waketo matin to wakalo. Kaka higa mokalo chon waketo ni chokro mar omenda e kaunti ka ne dhi romo $35 to ka nyocha olori higa ma koro nyo okalo ni to nyo wachopo 386 matiende ne wadhi mowakalo. Emomiyo kane iwinjo kata Duncan kaka ne wuoyo e targets kata ageta mag on source revenue, Migori County number 1.
e counties waduto te ma Nyanza ka. To wadwa nyiso kendo kuom ranyisi maber ne counties mamoko ni namba achiel no kwa biweyo. Wadwa moke namba achiel no mondo wa improve godo services, wager go chirni, wager go nderni, wapago, wakuny go pi, kendo mondo mi ka gik sama koro ing'iyo report card mar sirikal mar Dr. Chila Yakoni, wayudo ka report card no wacho mana namba achiel kalore gi tich maber ma sirikal tiyo. Ero kama na enya nantiere ote moro ka mabende aneno mana kinyalo mana ketne e Amasom. Rose ntiere ote moro kanyo mabende nodonjo ni nyinge Dennis Omindi kowuok e county mano ma Migori, mane sub county ma Uriri. Wacho ni e county ma Migori mane kar chugod bura ma Uriri sub county ma North Kanyamkago. Wacho ni my question wacha kanyo gi dhongere. Wacho ni to daktari. Wacho ni some roads are unworthy and that the excess is not pleased. Wacho ni yet this doesn't deter them from collecting tax from boda. These people, what is the plan towards this? So tema kama nuro zika ono yodo wani kete ya momar mondo miwasome yo malongo. Ero kanya nyalo mana nuwa ya mana chel kachiali. Wacho kanya mana ni ini Dennis Omindi e county ma Migori. Ti wacho ni ote mari enene ne daktari. Wacho ni some roads are unworthy and that their access is not pleased. Kora wacho ni samoro pleasing. Yet this doesn't deter them from collecting tax from boda people. What is their plan towards this? Aparo ni ma en ote ma bende Dennis temo wacho. Enene kina bende ujuo go suru kuwo kumjo boda. Yore bende richo. Akeni manata odiwache nango. Angine lude chuti yung makabuone hilo se lo county ma Migori. Ero kamano. Anyalo nyiso Dennis ero kamano kuom penjo no kiwuok North Kanyamkago. Nyocha ka machiegni kaendi ka governor ne chani North Kanyamkago kanyo kodhi pogo basari mag vocational training centers to gi basari mag nyithindo madok school, kendo North Kanyamkago kanyo e kama wanie gi various development initiatives ma serikal ma Migori ka timo. To nadwa nyiso Dennis kendo ni yore kata apaya man tiere gi gine okenge mopogore. Moko ntie miloso gi joma moko mopogore. Kura loso moko, Kena loso moko, kamano. To mowinjore tim gi county e higani kende madhi mbele sani midhi tieki kapok ochopo olorwe mar 6 sane. Wan ga paya modhuro mokanyal kwano mabedo implemented sani ma dang'e ni en mane specifically to da duoke. But anyalo wacho kwa ujumla ni serikal temo mondo mi walos apaya mantiere under the county government. Ero kama na inya. Kore en manageno mara ni jo county ma Migori mantiere gi penjo mora. Hinya jok ma bende choko osuru county ma Migori chirni mopogore bende nyalo bedo kinyiso ni chal mar chiro bende chalo nade kinde ma bende uchoko osuru makamaka bende kiny makawuono antiere gi jagoro maru mar county mano daktari Oscar Olima. Watemo manyo Duncan Otieno olalo no matin nyakwaro Mgajwang en jalony e weche mag budget abiro bedo ka tudre kode. En mane kinde thuolo ni bende kwa dhi nyime gi twak nyakwaro Mgajwang okiny makawuono Daten migao mochung'ne weche mago ohala e pacho kaendi Moses Kuria bende nitiere nyim committee mano mar od bura mar Senate ka bende idayo dhoge kotendre kod mibadhi maluoro nyiepo mago mag modhi. Wantiere gi jafombo marwa Walter Nyambaga ma bende wantiere gi jafombo marwa Crispin Owino ma bende nitiere od bura mar Senate bende obiro bedo konyiso kaka chenro baka mano dhi nyime. Koka mano pod antiere ka nyakwaro Mgajwang gi Dr. Oscar Olima achiel kachiel kowuok e county ma Migori bende biro bedo kanyo katudra gi Duncan Otieno ma bende njalo weche mag budget chenro mag mbui bende kilo ne achiedh nade makoni kod kocha. Oscar nikichin man kod sane kuom sane
Kwang'iyo kata mana choko mopogore opogore mag osuru mano e county mano ma Migori, nikech ang'eni choko mag osuru e county ma Migori dwachi ne en broad, nikech wantiere gi permits mag land rates, wantiere kanyo gi chirni, wantiere kanyo mana kada mana gi burial permits ma bende chiwo. Mana minyalo mana nyiso ma samoro japiny ok nyal bedo ni ong'eyo yore ma bende counties choko godo omenda, kaka county ma Migori mar mondo mi osiero. Aneno kanyo ka Dan kan bende ochopo. Nyiswa kapok wadhier Dan kada achiel kachiel. Yore ma kupogore gi chokro ma watimo e chiro, ma wajugo go joma go aswekra kata ma use chiro, sirikal mar county nigi yore mang'eny monego bed ni wachoko go omenda, kendo yore go manyocha poni nyocha pod ok tim, sani koro nyaka nyo sirikal ne donji oketo manyien kaka choko loso valuation roll mondo mi jok manigi udi kata jok manigi udi ma ji kombo be ochul their fair share mar osuru. Yo machielo en kaka koro mana wacho ma ung'eyo te mar jok mag ohala kaka koro mar boda to kod mamoko. Ero kama na inya Dan kanaroki kendo di machiegni musainya kuom achiedh nade makoni kod kocha mabende ni yudo. Mana kwa rwaki chenro keni na wii kap na penjo moro ka na penji kinde mabende osuru mabende ichoko gi counties. Nacho ni ntiere moko mabende gin realistic gi non realistic. Akini osuru magamine no ni counties mopogoro pogoro nyalo bedo ni choko ma samoro keto kwan gi malo to samoro moko bende gi keto matina. Kamano Sharon mos kuom ng'ikruok moloso dhoot dhano gi seche moko jokel ng'ikruok sama ok owinjore. Achiel kachiel kuom kwang'iyo kwatemo duoko penjo mipenjo. Poda yie na dog mana kama na wacho cha. Jaduong' Laktar Olima nowacho ni gilieko ni kochopo higni 3 koa sani choko margi mar achiel kachiel biro gi bilion 1. To mondo mi ing'e kama idwa dhiye nyaka ing'e kama iaye. Owinji kuongi penjri to devolution osebedo kodwa ka chakre higa 2013. Mago higni 10. To ka kuom higni 10 sani magisebedo gi agete maduong' moloyo agete temen milion 450 tema gisechoko milion 288. Kama giaye between kama gintie sani nyaka bilion 1. History jokizungu wacho ni history margi ok inspire hope agete moketno. Do nitie okenge magiseketo manyaka wamegi puoch gi pak ni biro nyalore koponi gidong'e opara magibete mar tiyo matek na jopiny e choko mwandu jopiny. Kawe mano yo mayot ma inyalo ng'eyo godo ushuru ma sirikal ma loch gwenge nyalo yudo kokalo kuom jogo jopiny en king'iyo teko ma katiba omiyo loch gwengego. Koro kuom teko ka teko nyaka inwang'e nyaka county penjre to kwang'iyo function marwa kaka kuom ranyisi king'iyo function margi with respect to agriculture en ang'o ma ginyalo juogo kata ang'o minyalo gole juogo. To king'iyo with respect to tourism sector en ang'o minyalo juogi. Kuom ranyisi kadwa konyo jaduong' Olima matin kaka ja county na en ni owinjo gi nonre kendo ging'i ni to e sector mar tourism ka bende nitie gima wanyalo timo makelwa yuto kaka oganda mar Migori County. Duoko en ni nitie. King'iyo kidhi e piny mar Kadem Thimlich Oinga nitie gik mwaluongo ni tourism attraction centers. That area en kama kolos maber ji nyalo wuok madhiye ma juogi mane kuondego e yor yo mage miyore godo mor to giwe ni county yuto moro matin. Sama gidhi kanyo moger gimo machalo resort kanyo matin, ji onindo kanyo, ji ochiemo kanyo, gweng'no oyudo yuto moro matin. Mago achiel kuom yore ma jo county chak ng'eyo. Ma to jaduong' Olima notemo wacho ni gitemo gima giluongo gi kizungu ni expanding their tax potential. Koro mago gik ma nyaka ging'i. Kichak ing'iyo machielo kendo nitie kuonde mang'eny ma gi pacha taneno ni counties poko maximize their potential gi dho kizungu. Tena niya, king'iyo kata parking, bende parking mantie e bombe madongo, obed Migori, obed
Rongo, obed Awendo, obed Hispania, obed Kehancha, mage bombe mabet kidongo dongo e gwenge county ma Migori. Bende parking manitiego romo demand manitie. To bende nitie bende waketo kenge manyalo lombo jogeche ng'ato bed thuolo mar keto park gache. King'iyo kuom ranyisi ka Nairobi ka, iyudo ka jomodak kaka Kitengela kuom ranyisi modak maboyo biro to park gechegi Syokimau e station gach reru to gidhi tich Nairobi. Sama giketo parking gino, mano county yudo yuto. Bende gikainagi nitie manyalo miyo dhano oganda bed gi ilo kata mar keto gache ko park gache to feel ni gache no ni safe ma onyalo we gache kanyo moduogi motim gine moduogi. Koro parking fees go mago nyaka wang'e. King'iyo gima chalo ka beaches, bende beaches mantie alwora ma dho nam kaka Migori, piny mwalo Nyatike, Miuru, bende nitie okang' ma county osekawe kisha ni kuonde manyalo miyo ushuru warito ma obedo gima nyalo loso ushuru. King'iyo nitie oseket paro kod teko mang'eny e juogo the obvious machalo kaka boda ohanda swekra gi mamoko go. To ok wanyal keto wiwa kamoro achiel kende to wawe kuonde moko ma ok wang'eyo. Mago gik nyaka wang'e. Kendo kotenore gi mano, nyaka wang'e nitiere counties moko manigi mwandu ma bedo shared gi libamba. Bende nitie possibilities ne wanyalo ng'iyo kaka wanyalo benefit kaka county kuom mwandu ainagi. Obed nam, obed gode, machalo kamago. Kichako iweyo mago, maduong'ie moloyo, owinjo wapenjre kaka county. Ito en nengo mane mar choko ushuru ni? Gi dho kizungu, cost of collecting this revenue. Kuom ranyisi, ibiro yudo ka town idwa choko siling 10, titiyo gi siling 30 choko siling 10. Mano en ohand ka oko ma ok ber ka medo dhi mbele. Kuom ang'o ma awachango, gima temo wacho en niya, iyudo ka counties moko okawo kuom ranyisi, okawo KRA duol mar choko ushuru e sirkal mamalo, omiyo teko kod tich mar choko negi ushuru e logi. To KRA ni nengo michulogi mondo gichokgo ushuru ni, king'iyo gi ushuru ma gichoko, tiyudo ni en ohand ka oko. Koro kuonde ainagi, amor ka jaduong' Olema nowacho ni gisekelo pend chik magiluongo ni County Revenue Administration Bill ma pok okadhe mondo obed chik. Kokadhe obed chik, to owinjo wami teko jo county ma kata ka en duol aina machalo KRA no, to king'iyo kaka Nairobi kuom ranyisi nigi duol ma equivalent madoromo gi KRA no e teko kod migawo mag choko ushuru. Moloyo kawo pesa ni miyo duol moro ama ng'at machielo ni choko ushuru tichako ichule mondo choko ushuru matin no. Afadhali wabed gi teko, wateg jowa gi duol mae ei gwengewa mondo duondegi mondo chokno ushuru mondo mi nengo ama cost mar choko ushuru ni kik bedie malo maloyo ber mwayude choko ushuru ni. Kichako ing'iyo, nitie gik mwaluongo ni liquor licensing, chiwo lesen ne kuong'. Iyudo ka e gwengewa ok wawach ni kong'o en gima ber kendo kong'o en gima uji bende wanyayo, but oyo nikech waseyudore wan kode. Bende nitie yo minyalo lose ma en gima olos manyangafu mochiw lesen ma Sharon ka en ng'ama olemo e din mar Methodist to wuok nodwa dhi lemo e din mar Methodist no, to yudo gimoro molos manyangafu, endorse manyangafu mamiyo koro polisi ok lawre gi jo chwakotia. Iyudo ka jo chwakotia gi biro bi lesen ma ginyalo dhi mbele go handgi e yo moro makare. Sama waseyudo ni for example Migori County, Rongo Sub County, wan gi jonyuo otiadi to gin kuonde mar legalized momi lesen kendo gitimo ohandgi makare. Ma dhi konyo kelo ushuru ne county. Kichako iweyo mago, nitie gik machalo ka outdoor advertising. Iyudo ka oket screens madongo dongo e kuonde ma strategic ma ji nyalo timo advertisement. Koro wamiyo nengo mar advertisement bedo piny matin mondo walomb ji mondo advertise gik machalo kama, to ma okel ushuru ne county. Moloyo kiyudo ka okete to koro in kona kuom ranyisi, kikawo screen maduong' tiketo Ramogi, idwa charge 1 million for advertisement, idhi ni wang'ongo. Afadhali bed realistic e gimitimo mondo itim gimoro e okang' moro madhi lombo jopiny, ma jopiny bende feel gini girwa nyaka wa support, to mayo mwa support e godo. Koro magi chenro mamoko ma wanyalo timo mondo wang'ini ushutwa ni wayude
mondo mi okonyowa. Tadwa clarify kamoro kanyo ne jaduong' ka yie jaduong' Olema nowacho. Pend chik 207 wacho niya ni county ka county nyaka nigi gimoro ni county revenue fund. Pesa temo choki bedo deposit kacha kasto gitimo requisition mabedo approved gi control of budget. Miyo gi kolingana gi budget gi bedo approved. To gimomiyo agete ma wecha en gima nyaka ng'i malong'o nikech kuom ranyisi kiwacho ni choko mari en siling 10 to iwacho maber ni kuom pesa midhi miya kwa malo en siling 7 to an gi teko mar choko siling 3. Koro budget mari dhi sama siling 10. Ka opo ni ng'ikruok obede ma ok choko siling 3 cha tibedo gi ng'ikruok e budget mari. Emomiyo nyaka ibed gi agete mar realistic ma kikoni siling 2 madhi choko tichoko siling 2 no ng'ikruok kata fuok ok bede budget mari madhi chuni koro bedo gi supplementary budget mar temo address ng'ikruok mobede ni. Emomiyo nyaka bedie ni okang' kokang' county ong'eyo teko mare kendo ong'eyo rode ma ka gino to ginwang'o choko margi. Afadhali ibed ga agete mapiny then isa pasa agete no moloyo bedo agete maduong' mahinyi mamiyo ng'ikruok bede mamiyo koro kata budget mari bedo gi ng'ikruok. Sama ng'ikruok bede budget service delivery bedo affected. Kero kamano. Paro maliwa ahinya en mana geno mara ni sirikande mag gwenge bende winjo kata mana paro mabende isomo. Kendo en geno mara ni ka bende kwa biro kata mana ka bwasi buke kaunti ma Mombasa Dr. Oscar Olema. Bende biro bende ng'iso wa okenge ma bende kaunti ma Migori goyo. Ahinya mar ywayo wang' jolimbe ma bende dibende limo kaunti ma Migori. Joketi mwandu ma bende nitiere kaunti ma Migori kata mago manyalo dwaro keto mwandu magegi e kaunti ma Migori. Ere kaka ilombo gi chal mar ohala e kaunti ma Migori chalo nade. Kapok abiro iri daktari yena mara mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa tudra gi nyawadwa George Aoko ka nitiere achiel kachiel e gwenge mag kadhwadh nam chumbi. Aoko amosi ni misa wanitiere chenro ma bende luwo ahinya ka luwore kod midhiero ma bende nyithindo modak kod ng'ol kadhe. Inyalo mana miwa matut. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa to mana kaka iwache no antiere e kaunti ma Mombasa kaendi mano e skul mar Ziwani School for the Deaf makuma odiochieng' ma kawuono ni nitiere chenro madhi nyime kaendi ma en chenro mar nono nyithindo modak kod ng'ol. Yudore ni samoro yudo ka chenro gi osebedo ka dhi nyime, yudo ka samoro nyathi osebedo ka en gi ng'ol mopogore tido kitere e skul mopogore gi ng'ol ma nitiere godo no. Koro achiel kuom chenro mane piny owacho keto en mar dwaro ng'eyo ni to kapok watero nyathi ma kamaendi e skul nyaka wang'e ni to en gi ng'ol mane to kama ipuonje ne be oluwore gi ng'ol ma nitiere godo no. Koro mano en chenro ma dhi nyime e kaunti ma Mombasa kaendi, en thuolo ma biro kawo ndalo 5 to kama ntiere ni antiere gi moko kuom johocho kata jolony mantiere kaendi matawo chenro makamani. Adwaro mana ni mondo mi awuowane kodgi mondo koro ginyisa ni to ang'o madhi nyime e odiochieng' ma kawuono ni. Chakna gi nyingi to inyisa ni in ang'o gini mutimo kawuono odiochieng' maka. Nyinga en Christina Wuor Onyango. Atiyo kise kaka jahocho kata dhok mar kizungu iluongo ni counseling psychologist. To wabiro kae kawuono wan Ziwani School, watimo nonro mopogre opogre ne nyithindo go man gi ng'ol mopogre opogre. To wasebedo kae wadhi bedo kae kawuono, lakini chieng' ndalo 2 mokalo no ne wantiere Lamu County be ne watimo mana gik ma watimo kawuono. Ang'o exactly mutimo, ang'o gene mutimo kudwa ng'iyo ng'ol mopogore opogore, ang'o miyo uamua mar timo chenro makama? Waamua timo chenro makama nikech seche duto te wayudo ni nyithindo go mantiere gi ng'ol mopogre opogre yudo ni okan gi e ot, to ka seche mosekan gi e ot yudo no ok ginyal yudo kaka ginyalo dhi e skul e yo maber. Sama nyathi osebedo no ok nyal bedo ni yudo ka dhi e skul, ibo yudo ni gike mang'eny bo bedo ni ochung' ok nyal dhi mbele. Koro wan kaka kise mabe wapuonjo nyaka jopuonj go e yore ma nyalo konyo gi, gitimo assessment ni nyithindo be kuonde mopogre opogre kuma gintie, to be kendo watimo assessment kata therapy bende wanyalo bedo watiwo ruacho ne nyithindo go mantiere gi ng'ol mopogre opogre. To ka wasetimo gi kamano to iyudo ka wanyalo yudo kaka nyithindo go nyalo dhi e skul e yo maber. Akiani kusetimo assessment ni en ang'o exactly mutimo, to kusetimo bang' assessment ni ang'o koro matimore? Nitie kumunyiso gi ni gidhiye koso advice mane mumiyogi?
Kwasetimo assessment, wang timo assessment e yo matut kabisa, nikech kwanza wang'iyo ni to ng'ol mwaseyudo kuom nyathine ni en ng'ol manochakre chon kose en ng'ol mochakre sani. Kwa yudo ni en ng'ol manochakre sani kata nochakre chon, koro gimwatimo nikech wan kaka special education kise, watimo nonro mochung' korka somo sana. So kawayudo ka en shida ma nyathi madwaro mondo nyathini omedo oter kendo e subtal mondo wang'e sana ni shida mare ni wanyalo konye nadi. Sana waoro nyathini bende e subtal, alafu kosekelonwa report koa e subtal kendo konyowa maber omiyo mondo mi wandik barua ni skul mondo oyud kaka skul oyud kanyalo konyo nyathini. To kendo bende sana iyudo ni watiyo gi hostels bende ma ka wayudo chandruok ma nyathi to waoro e subtal, labda nyathi dwaro mondo omi gik moko kaka assistive devices manyalo konye kata e wuotho kata e ndiko kata mondo mi owinj maber ka en nyathi mok nyal winjo maber gi ite. Erokamano ahinya. Ayude bende achiel kuom jonyuol, nitiere jonyuol man kaendi be unyisa ni to gin nyisa ni to ibiro kae in ikelo nyathini nigi midhiero mane to en geno mane ma intiere godo bang' kele kama. Anyinga iluongo ni Elizabeth Akinyi, to akelo nyathi kae for assessment kendo ago ni jokisero kamano kabisa kuom kelo chandro makamae Mombasa kae. Parents mang'eny okano nyithinde yudi gikia kuma gitere nyithindo. Koro da kwa parents go no kel nyithindo timni assessment gi kise mondo ging'e kaka ginyalo konyo nyithindo gi. Wang'e kaka miyo mani kod nyathi modak kod ng'ol, ang'e ni midhieche nitiere, to midhieche mage maki ma samoro osebedo kukale seche ma untiere gi nyithindo makamagi? Thothne nyithindo mang'eny man gi ng'ol parents kia gima gitim gi nyithindo gi. Koro gima osebedo ka chandowa ni ikia kuma ibotere nyathini e skul mondo oyud tegruok manyalo konye kiny. Koro geno mane ma intiere godo kawuono bang' kosetimne assessment? Intiere gi geno mane bang' kosetimne assessment odiochieng' ma kawuono ni? An gi geno ni koro wabo yudo proper yo maler matero nyithindo e skul. Wabo ng'eyo ni nyathini shida mane men go nikech ng'ol opogore. Koro kwase akae wabo ng'eyo ni nyathini nigi ng'ol mane tibo tere kanye mondo yud konyruok. Erokamano. Wayude janyuol machielo, chaka gi nyingi tinyisa ni in chenro mane mokeli kaka wuono? Kadhi e nyinga iluonga ni Alice Adongo Okumu, to chenro ma kawuono wabire skul kan kise biro timo ne nyithindo assessment. An nyathina nitiere skul kan ma Ziwani, ta goyo erokamano ne kise gitimo gima ber kawuono kuom biro skul ka mondo wakel nyithindo, nikech nyithindo mang'eny gionge gi pesa mang'o ma ginya tero godo nyithindo assessment. To kawuono wagone kisero kamano kelonwa gini skul ka free. Koro akwayo jonyuol mantiere e ot mokano nyithindo, jonyuol moko ok gol nyithindo oko, gipando nyithindo e ot, to koro akwayo joma nigi nyithindo mong'ol, weuru pando nyithindo, kata wan be wan gi nyithindo, wakele nyithindo e skul. To koro kikelo nyathi kae ibro ng'e ni nyathina ni en gi shida mane, o en onego bed ni tere skul mane, to mano wagoyo ne kisero kamano. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano chenro madhi nyime e skul mar Ziwani School for the Deaf odiochieng' ma kawuono ni, man chenro mageto timo nonro ni nyithindo mago modak kod ng'ol mopogore opogore mabiro konyo neno ni to itero gi kanye kuma ginyalo yudo tiegruok mowinjore gi ng'ol ma gintiere godo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinje yo makare. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Kopogore gi manya kwa Ramgejwang, waduogo ka e twak. Aneno kanyo kwa dongi matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek twak makamaindi. Adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori, e wendo mabende ntiere godo jagoro e kaunti ma Migori, Daktari Oscar Olima. Ntiere penj mabende na penji kapok nwadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa. Penjo kotenre kaka kaunti ma Migori ywayo wang' jolimbe, mano kinde mobedo sero samoro wang' jolimbe kanyakla kod joket mwandu mawuok e counties mopogore opogore. Dibed ni kor lwasi mana mar ohala chal nade kaunti ma Migori, kata kaluwore kod osuru mabendu juogo? Erokamano Sharon. E kaunti ma Migori ka onge kama ber time ohala ei counties wage te, kendo magoyo ohala yot manyalo romo gi kaunti ma Migori.
kaluwore gi chenro ma sirikal mar gweng' mar county ka oketo mondo oket goyo ohala obed mayot. Processes and procedures kata chenro mag yudo license ei Migori ka kokalo kuom Department mar Finance to gi Department Trade yot moloyo counties moko duto, kendo en very very efficient. Maki apply ni to onge bureaucracy mang'eny, iyudo license ni tichako go ohala. Kendo na daher mar nyiso jowinjo wa ni ei county ma Migori ka achiel kuom counties, probably the only one, ma e budget wa masani kolore waketo ni onge medo suru. Nusewinjo ka gavana wawacho mang'eny ni ji winjo matek sani, ngima tek kuom ji duto te, onge tiende medo suru ne jopiny. Kendo ochung' motegno wachno, manyocha e budget wa maketo sani nyoko medo suru ne jopiny kata ne jok mago ohala. Adwa medo wacho kendo ni e county ma Migori kaendi ema nie gi opportunities kata thuolo modhuro kendo mathoth mag ohala moloyo. Ne joma ok ong'eyo, county ma Migori kae mantiere natural resources to gi ore deposits, Nyatike, Kuria West, Rongo, madibedie mang'eny moloyo thoth counties mayudore e gwenge machiegni kaendi. Kendo waluongo investors manyalo bedie mondo otim ohala no. Ei county ma Migori ka kendo ema through the efforts mag our CEC kata gima duluong ni cabinet, kuom johala matindo nyo chiri mane wayudo koseger, wamedo improve facilities go, kendo gie sani iketo pi kendo iketo sola mondo mi joma go ohala e chirni go oyud ka go ohala kuonde go yot. To mago chiri apart from mano oyaw chirni 3. E kinde mabende iwacho kata mana ni solo kete chiro mabende oyaw, inyalo mana nyiso wa ni gin chirni maga, ng'eni joneno magwa samoro nitiere chirni maket kod mago. Chiro ma oyani nyo timne improvement, kendo en chiro ma osetimne improvement kendo tiyo. Chiro manoger through the World Bank Urban Support Program Marapogi en chiro ma koro nego bedni sani iyaw, to en chiro matiyo. Chiro machielo en chiro mamalo e Isuna Iska ma midoti manoger to ne pok orumo maber, osetimne improvement kendo dhi tiyo. Kendo maduong' moloyo en chiro mani but town Migori ka miluongo ni Ombo Modern Market, ma kendo sani koro wamedo jiwo jo ohala mantiere manyogo ohala e bath ndara. Nyo neno ute kaka nyo masiro timore bath ndara Migori ka. Sirikal mar county ni temo jiwo jo ohala mondo dhi e chiro mar Ombo Modern Market kacha. Kendo waseketo mpango maber mondo mi chiro no bed katiyo e yo makare. Erokamano ahinya. En mana ni kiyie na mana mapiyo piyo. Kiyie na Sharon mapiyo piyo, nadwa nyiso jogo ohala matindo tindo ni through leadership mar governor mar county government ni e Department mar Trade oketo pesa mar grant kata hola mayom mar $40,000,000 ma jo ohala matindo tindo te ma Migori County ka wajiwo gi mondo giter application margi mondo giyud hola no, nikech jo ohala kodhi e bank tikwayo gi title deed gi gik machalo kamago ma samoro gionge go. Koro county government ne oketo mano ma en gima nyien through the trade scheme mondo gidhi koro giyudo hola aeto gitieko. Aeto kaluwore gi mano kendo jo apiko ma kodhi hola apiko tikelo apiko to by the time tichulo nyadi 200 kata nyadi 300. Wamedo jiwo gi through Department mar Trade mondo gidhi kaw hola no nikech en hola mayom. Jok mago ohala ka nyodho remb jowa
kuom nego gi tapiko ni ema samoro koro ji nyoyo yudo ma joji yudogo yuto matindo tindo. Erokamano ahinya makama kaparo no gi kanyo Dr. Gibro yudo. Erokamano ahinya makama kaparo gi kanyo Dr. Odima ng'eni sa bende ringo mapiyo. We adhi e od bura mar Senate mana machuok bang' mano abro bedo ka winjo pachu mogiko tenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgajwang' motelo nasenyisi kanyo chal mar fwambo n'odiochieng' ma kawuono od bura mane kaunti ma Siaya dhi bedo ka chiwo neno mbele kamiti moyiedhi mano mar Senate mawinjo bura mar thicho oko jalup gavana William Oduol mabende timre odiochieng' ma kawuono mage pichni mabende ineno kanyo mago mag od bura ma Saniet ka bende odiochieng' ma kawuono od bura ma Siaya dhi bedo ka chiwo neno mbele kamiti moyiedhi mano mar Senate mawinjo bura mar thicho jalup gavana. To okang' ma kamendi biro Nyakwar Mgajwang' bang' spika mar od bura ma Siaya nondiko ne nyawadgi mano mar Senate e wi okang' ma kamano. We winjane na chenro mabende dhi nyime. Kenya shillings 18 million for purposes of renovating your office, that is interior and exterior works, purchase of furniture and office equipment, an expenditure that was not in the budget and therefore that states that an accounting officer shall prepare an annual procurement plan which is realistic in a format set out in the regulations within the approved budget prior to the commencement of each financial year as part of the annual budget preparation process. Further, Section 53 of the same Act states that, Section 53.3 of the same Act states that any public officer who knowingly recommends to the accounting officer excessive procurement of items beyond a reasonable consumption of the procuring entity commits an offense under this Act. Your actions of forcing and budgeted for expenditure contravene the canons of the procurement requirements. Allegation 2, misuse of public resources. It is on record that on November 2022, the Deputy Governor, William Oduol, while attending IcePark meeting in Sarova White Sands Hotel in Mombasa, in your personal capacity and not in your official capacity as the Deputy Governor, caused the County Department of Governance and Administration to facilitate you and 3 other officers whose relevance to IcePark meeting could not be confirmed as they were not members of IcePark, apart from the driver whose roles were undoubtedly essential. This was contrary to the provisions of Section 46 of Anti-Corruption and Economic Crimes Act 2003, as revised in 2016, which states that a person who uses his office to improperly confer a benefit on himself or anyone else is guilty of an offense. That the Deputy Governor used his office your office to confer benefits to officers to attend a function that was irrelevant to them. Allegation 3, bullying, that in your effort to coerce the County Director of Supply Chain Management, Mr. Martin Okwata, to bend to your whims and change specifications in certain tenders, the Deputy Governor, Mr. William Oduol, threatened the Director and promised him a harsh working environment in the coming future, apparently in reference to the Director's adamance to give him tender documents. But it is also on record that the Deputy Governor demanded constant briefings from the Director, Supply Chain Management, directly on matters procurement, despite the Director not being answerable to him as per the structure of the county government service. The Deputy Governor demanded constant and repeated briefings not only on matters of procurement, but also on matters of finance. It was on record that you constantly and persistently demanded information on county financial transactions directly from the acting Chief Officer for Finance and Economic Planning, Mr. Jack Odinga, despite the fact that Mr. Odinga was not directly answerable to you in his duties and responsibilities. This repeated behavior humiliated Mr. Odinga. It was peculiarly noted the Deputy Governor
Ms. William Odwal only demanded direct and constant briefings from finance and procurement departments only, and not from other county departments, which are equally important in service provision to the residents of Siaya. Further, the actions of the Deputy Governor of threatening and persistently demanding information from officers who were not directly answerable to him was akin to the provisions of Section 34 of Leadership and Integrity Act 2012, which states that 1. A state officer shall not bully any person. 2. For purposes of subsection 1, bullying includes repeated offensive behavior which is vindictive, cruel, malicious, or humiliating and is intended to undermine a person. Allegation 4, misleading the public by giving false information. That the particulars, moral and ethical requirements of any state officer dictates that he or she must always accurately and honestly represent information to the public. Section 29 of the Leadership and Integrity Act 2012 states that a state officer shall not knowingly give false or misleading information to any person. Section 27, 2D of the County Assembly Powers and Privileges Act 2017 classifies as an offense such as those which result in giving false information or evidence before an assembly committee. Section 27(2)(f) of the same act further states that a person commits an offense when the person willfully furnishes a county assembly or a committee with information which is false or misleading, or makes a statement before a county assembly or a committee that is false or misleading. It is on record that Deputy Governor William Odwal misled the county assembly and has continuously been misleading members of the public in the following instances. A. The Deputy Governor misled the members of the public that funds allocated towards the completion of Siaya Stadium had been reallocated in the supplementary budget 1 for the financial year 2022-2023. However, it was confirmed that the allegation had been enhanced and not removed as the Deputy Governor claimed. B. The Deputy Governor misled members of the public and the House that there was discriminatory budgetary allocation to the disadvantage of residents of Alego Usonga constituency. It was later confirmed that Alego Usonga was the highest beneficiary of development funding in the supplementary budget 1 for the financial year 2022-2023. C. The Deputy Governor misled the County Assembly and members of the public that the County Secretary, Mr. Joseph Ogutu, was forced to resign by the Governor, information that was denied by the County Secretary. D. The Deputy Governor misled the County Assembly and members of the public that county bursary allocation in Siaya is riddled with corruption, and that school head teachers who are critical stakeholders in the termination of needy cases are left out during vetting processes. This assertion was invalidated by statements of the CEC member for education. Nyakoro mgajwanga mane chenro mabende dhi nyime achiel kachiel e od bura mano mar Senate. Okinyi makawuono kamiwinjo kanyo ka od bura mano od bura e kaunti ma Siaya okinyi makawuono dhi chiwo neno mano ewi kamiti moyiedhi mano mar Senate kotende kod thicho oko Odwal. Ka bende winjo kanyo ka Odwal bende odonjone gi ketho mopogore opogore, achiel kuom gitiyo marach gi apisi mare. Mar ariyo dhi ataro kod katiba, koso bidhruok e apisi, kanyakla kod wacho weche mag miriambo ewi tend kaunti ma Siaya. Okinyi makawuono od bura mar Siaya ema bende chiwo neno margi ka bende odiochieng' makinyo Odwal bende geno ni biro bedo ka chiwo neno mare e nyim kamiti makamano. Koka manya kwar mgejwang sa oseringo dakika ni 53 tok saa 4 mar okinyi adanwa tiek chenro makama to ne nitiere ote moko ma bende nodonjo ka ma bende dwaro mar mondo mi asom mondo welo ma bende antiere godo wach mugik bang'e to watiek chenro mano mar mbaka oromo nikech chenro makama kaka pile jarumo saa 5.
mano mar Onyango. Mana kanyalo somo moko kuom ote adek mabed naneno nitiere moko kuom joneno mawuok e kaunti ma Migori mabende no oro ote. Juliet iwacho ni Migori juogo mang'eny, awendo wainyore onge receipt. Iwacho ni siling 30 en mana 40 kati uso omena gorogoro gi non wachno. Iwacho ni Juliet kawuok e kaunti ma Migori. Kopogore gi mano bende Dorin kiwuok Miuru, iwacho ni nitiere tol bande gi olasi. Wacho ni tol ni ing'ade chakre Jumapil nyaka Jumapil. Be jo kaunti ong'eyo wachni. En geno mara ni Olima biro bedo ka duoko penjo makamano. Jack kiwuok Suna West, iwacho ni ndara sani iloso kamoro amora Migori County. Wacho ni Dr. Ochila yako tiyo maber. Erokamano ahinya kuom ote mare. Koka mana dani watiek chenro makama. Nitiere janeno moro, iwacho ni ero gi juogo to one loaders Marongo en ang'o matimore manyaka ne chulwa dwe mar achiel nyaka kawuono. What is wrong? Loaders Marongo bende daktari biro bedo kinyisowa wach mane kotende kod chudo mage. Adani watiek chenro makama. Achak kodi Duncan Otieno gi wach ni mogik. Tang'eni wach machielo mabende biwana wil godo mar twake en kaluwore kaka counties osebedo ka yudo omenda mag gi counties. Mano kadho e taxes, mano fine. Mano fai mabende samoro ojajuog ji. Giwacho ni mogik watieko Duncan. Sharon, kuom thuolo ma miyo mondo watwak gi jokanyanam. Wachna mogik en ni telo ama loch gwenge mane wayudo kokalo kuom chik manyien mwakale osebedo gima ber. To nitie kuonde moko ma jopiny osebedo ka ywak kaluwore ni services ma gigombo yudo ok romre gi juok miyuogi. To an gima daher mar jiwo counties ok kata Migori kende but counties wate en ni wang'e ni kinde duto te dwach oganda dwach jopiny emobedo mise matayo chenro duto mag county. Ka waketo juok to waket juok ma miyo oganda bedo gi yot ok pek. Kamoro wanyalo penjo bende en thuolo kata en saa mondo mi counties opede olieke paro ma waluongo ni bedo gi single business permit. Moloyo bedo gi oshuru 10, 5, 6 kuom ming'ado ji. Bende nyalore mondo mi counties obed gi oshuru achiel mo cover gigo te. Nikech sama oshuru ng'eny miyo japiny bedo gi ting' mapek, to mane makelo miyo paro mag gwenyruok ama lengo ushuru leme japiny. Sama ushuru ng'eny japiny bro wacho achul mane tawe mane. Koro sama japiny osebedo gi paro mana achul mane tawe mane mabro kele giko wacho niya ma to anyalo weyo chulo ma chule mang ne mi ka jajuok biro to ka juok en siling 50 odiochieng' chieng' to yie mi jajuok siling 20 to kiko ng'ad receipt. Ido ka koro yuto mar county dok mana piny. En mana nikech county pok ofwenyo ne gihinyo jopiny. Owinjwa kete yuto moro ma ka en single business permit to en achiel to chune gik moko te ma oluwore gi weche mag juok mag yore mag ohala go. Namba 2, watem dino rode kata fuok manyalo miyo ng'ikruok obede e yor choko osuru. Namba 3, wang'i ndalo duto te no osuru mwachoko gi gima duong'e moloyo en bero ngima ama lwase ma oganda ma en japiny odakie mondo mi otim ohala ama odhi mbele gi chenro ne e yo makare. Nikech adieri mar wach en tie ni sirikal onge puothe moro mopuro, sirikal onge pesane, sirikal otegemea pes jopiny. To pes jopiny gi ka ng'ikruok obede ni kor lwasi mar timo ohala kata mar timo yore mag yuto mar oganda obedo gi ng'ikruok kama nyap moro amora, to nyawo ni miyo yuto dok piny. Sama yuto dok piny sirikal bende bedo gi ng'ikruok. Ka yuto dok piny e kaunti achiel to wuondri dok piny e kaunti te kata pesa ma malo ok noyudre nikech kata sirikal mamalo bende tegemea mana yuto e yo maduong' e yo mondo mi gitim dwach jopiny. Erokamano ahinya Duncan Otieno kuom yudo thuolo mar twak kodwa kuom chiwo paro maliw ahinya ne sirikande mag gwenge ma pacho kaendi e yore ma bende ginyalo bedo ka giyudo godo yuto margi. Atiek kodi Dr. Oscar Olima kintiere kaunti ma Migori. Kaka jagore kaunti ma Migori bende ngeno mara ni neno ote ma bende asomo moko kuom jopiny ma bende wacho ni osebedi kijuogo gi to gine service kata mana chenro makare ka chopo negi bende kotenre kod omenda mago mag loaders ma bende wacho ni nochuli gi dwe mokwongo nyaka sani pok gineno omenda. Giwacho ni mogik watieko. Erokamano Sharon. Duoko mar penjo adegi, penjo ma Juliet penjo ko awendo.
kata e wach ma bande golasi to kata mana e wach mar joleba marongo duoko gi dwa chalore en duoko achiel manigi point adek e iye. Ma mokwongo nachako kawacho ni tich abich manyokalo ni nyokel staff manyien e revenue collection. Ka kosetim interview nyokelgi, to gimomiyo okelgi maduong' en ni aina adieri makende, kendo konyal wuondore ni moko kuom joma noketi mane choko osuru chon samoro nok choke yo makare. Koro by kelo joma nyien en teko manyien mondo mi koro ochok revenue maber. Mar ariyo, sirikal tiyo koluwore gi chik. Koro Assembly mar County ma Migori nyoso sekalo chik miluongo ni Migori County Revenue Administration Bill mane nawacho motelo kacha ni board iyiero sani madhi ng'iyo weche mag chokro mag omenda te e yo makare. Aeto mogik e wachno en automation kata tiyo gi technology dhi konyowa mondo wamed target kendo wasekete budget. In fact, supplementary mar ariyo nyocha wagole from 450 million watere 600, kendo kaka nawacho cha wadwano dhi mbele mondo mi watigo omenda go kelo ne jopiny services. Erokamano ahinya. Mana kwa tieko sanga doa kendo mano dhi mbele. Erokamano ahinya. Mana kwa tieko. Dr. Lima mana wachni mogik kwa tieko nikech sama yo wang'wa nek bin watiko chenro. Oh, okay. Erokamano Sharon. Mogik daer wacho mana chomo wi wach moro ni county government ma Migori ko partner gi Kirdi e ohala kachacha okelo gimiluongo ni aggregation park kata industrial park ma wadhi keto station mare Makalda Nyatike kacha. En program ma already dhi mbele ma kanyo jo oelni duto te, jo ohala matindo tindo te, wan gi gimiluongo ni aggregation park ma sirikande ni osekete 250 million, kendo kapok obudho governor dhi yawe, kendo ok mano kende odhi yawo mamoko mondo mi wamed bero timo ohala e Migori County, kendo mondo mi through mano wamed godo timo maber gima nomiyo jopiny oketo sirikande ni ofis mondo tinegi kendo tiyo negi kaka gidwaro. Erokamano ahinya. Wago erokamano ahinya kuom yudo thuolo Dr. Oscar Olima mano jagore County ma Migori kanyakla kod jalos budget mano jalony weche mag budget ma bende wantiere godo ka mano Duncan Otieno mawuok e duol mar Center for Physical Affairs. Bende wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi. Nyakoro mga jwang'in bende wagoni erokamano ahinya. Ote magi bende aneno kanyo ote mopogore mana ni sama e wang'wa buda ka Yesu imbele neni wacho ni amos ni Dr. Olima dong sa bendo sekadho koro dakika na riyo tok sa bich mar onyango chenro makamanya koro mga jwang' nwachako sa 12 mar okinyi gisani watieke gi kidienya mano mar mbaka oromo. Uru kamano kuom bedo kodwa nyaka sani warad kendo odiochieng' makinya. Bed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw.